Benobo bedogodo bange kanyo kata kamano magi weche mawamiyo pek. We have equally deployed a huge number of our police officers, in excess of 60,000. Maloyo bila 60,000 oketi mar konyo chwalo arita ne pinje madongo mapacho kae ma KCPE kod KEPSEA machakore juma manyien. Kama vijana wanakuja kufanya interview, alafu walale wakingojea, wengine jana walifika hapa saa 11 na saa 10 pia kulikuwa watu hapa kwa gate. Hii ni aibu kubwa sana. Meche magrowere no chope boma ma Nairobi mar laro thuolo matin mag tije. Ranyisi mar nok mar tije e kindo were mapacho ka. Pia soni tutaiangalia na macho mbili, sababu hii ni mali yetu sisi wote. Josiasa ma Migori oramoni sumo pach jopiny nyaka tim motegno e wach deso kambi sukari masoni. Weche gi iyudo kokalo e mbui marwa mar Facebook anyakla kod YouTube Ramogi Tv. Ote magi bende nyalo choloro kokalo lai marwa mar ote machuok ma en 236 nono machiegni nyinga Jailieta, jaloko marwa en Elizabeth Otieno. Rowere matara nogoyo kambi e kar kanisa moro ma Embakasi Nairobi, mano mar temo hapgi e manyo tich e piny ma Kuwait. Kambi ma Satma Technologies Limited olando thuolo maromo 1,500 kata kamano rowere ma hew 5,000 ochopo mar dwaro tijego. Rowere gi mano wuok e konde duto mapacho ka yuago koso thuolo mag tije pacho kae ka ginyiso geno mar kwanyo hawi e pinje maoko. Simtos Okinda, Kolono Matut. Lai marabora mogodore no pangi kar kanisa ni manitire Ruaraka boma ma Nairobi. Rowere mawuok e konde mopogore pacho ka ma hawa 5,000 ochopo matemo hapgi yudo thuolo mag tije e piny Kuwait. To kambi ma Satma Technologies Limited lando thuolo maromo 1,500 mag tije. Thoth rowere gi lero ni gisemanyo tich gi aming'e e pacho ka kakoro ging'iyo pinje maoko ponono ni hapgi nyalo lwar. Agisani na biro manyo tich mar admin assistant piny ma Kuwait. Na mondo gokinyi gi mosa 11. Kada kamano gisani pod wan gi geno ni wabro dhi kendo ibro timo no interview. Koro kokalo kuom mano wan mana gi geno ni weche bodhi maber. Adoro ga tich for wani 3-4 years kadwaro tich. To aneno koni en better Kenya to onge tich Kenya kabisa. So malumo tema kuno. Evans Muteti wacho ni ne ene safar man dalariyo ko wuok e county ma Trans Nzoia mar chopo temo hape yudo tijni. I've traveled all the way from yesterday. Nimefika huku leo saa 10 usiku. I'm really searching for this work. Study hospitality and I'll be grateful kwa mtu yote ambaye ataniona maybe kwa news kama anaweza nifanyia kazi, lazima hiyo kazi ya majuu, but at least sustainable job ambaye inaweza nikidhi mahitaji yangu, kulisha familia, also my future muhimu sana. Rowere gi ywak ni chunygi oseol gi manyo tich e pacho ka, gimomiyo koro girango pinje maoko. Kato bedo ni achudhe moko osebedo ka wuondo oganda ni dhi miyo gi tich oko, to chwe maoko timo kamano. Travel mondo biro Nairobi ka biro manyo tich mar dhi oko ne gilande. Koro mien wabiro kawuono mar interview kech wasemanyo wa Kenya ka to pok wafanikiwa. Koro wacho ni afadhali maoko ni wanyalo yudo moloyo ma Kenya kama wasemanyo for long to pok wafanikiwa. Natumaini kwamba wenye wote wako hapa kwamba watatusaidia na ni kazi legit, isikwe waste time hapa because tungekuwa tunafanya kazi zingine tunachapa haso. Eliud Ndabu oken wende pauni. Thuolo mokalo bende no chopo kam mar manyo tich gi kambi achiel ni. Kata kamano no rem chopo dwaro mag tijno. Mano ne okonego chunyi ka koro duogo temo hape. Nimetafuta kazi for like a long time. Yeah, there's a time kulikuwa na another interview mwezi wa pili the same place, but hatukuwa considered. Walikuwa wanachukua watu warefu sana security, but sasa tunaona huyu agent mwenye ako hapa kuchukua watu consider vitu mingi sana. There's a way anachukua this system poa kiasi. Jakom mariurok mochungne tero ganda e pinje maoko ASMAC mano Francis Wahumi mano telo ne chenro mandiko rowere gi lero midhiero mar rowere maonge tije kalo e pachoka. Hawa vijana wengine wamelala hapa. Na hii ni aibu kubwa sana kwa nchi. Kama vijana wanakuja kufanya interview, alafu walale wakingojea, wengine jana walifika hapa saa 10
11 na saa 10 pia kulikuwa watu hapa kwa gate. Hii ni aibu kubwa sana. Ithuolo mag tijegi kami masat mane manyo rowere mani kod lony mopogore opogore kawa home jiwo piny owacho mondo kony rowere yudo thuolo mag tije oko. Kuanzia kazi ya kuosha mpaka kazi ya management. Tuko na kazi ambao zinaitwa cleaners, warehouse, technician, electrician, plumbers, painters na pia mafundi, sababu hizi kazi zinaenda kujenga nchi ya Kuwait. Ma nyiso picha malere wi report mar Kenya Population and Housing Census mar higa mar 2019 ma wacho ni kwan rowere medore pachoka ka thothgi to pod onge tije. Simfros Okinda, Ramogi TV. Mana kotenore gi mano en ni piny owacho nyis mondo rang kaka konyo kwan mamalo mag rowere masani nyobed ni tiyo to gionge tije makare mabende kidek nyuolo weche njore e kind rowere. Kaluwore kod lipot mar kwan mar Kenya Population and Housing Census mano ma higa 2019, kwan rowere e kind higni 18 nyaka 34 omedore gi 29% ka bende igeno ni kwan ni pod dhi mana medore. Kweno mokwongo mar census manotim pachoka e higa 1989 noyudo kwan rowere ka gin maloyo 3.2 million. Kwanni nomedore e kweno ma higa 2019 mane kwan rowere okalo 13 ka igeno ni kwanni dhi medore nyaka 18.9 e higa 2035. Kwanni mamalo mag rowere oyang ni piny owacho nyalo tiyo godo e jiwo uchumi mar piny kendo gero piny Kenya. E counties duto mapachoka, kwan rowere en 20% ka county ma Nairobi nigi kwan mamalo mag rowere gi 41%, kiluwe kod Mombasa man gi 37%, Kiambu 35%, Uasin Gishu 32%, ka Kisumu, Nakuru kod Kericho nigi 30%. County ma Vihiga nigi kwan matin mag rowere gi 23%, Murang'a, Nyandarua, Kitui kod Mandera nigi 24%, ka Kakamega, Tana River, Bungoma, Siaya kod Nyeri nigi 25%. Achiel kuom yore mag konyo rowere mapachoka en kokalo sombgi. E kind higa 2021 kod 2022, Kenya ne nigi jopuonjre 8.9 e skunde primar, ka 3.6 na ni skunde sekondar gi 85.6 kuomgi manotieko somogo. E mbalariany kata kamano, kwan jopuonjre ne ok ng'eny kaka dwarore, ahinya kaluwore kod ng'ikruok mag siro somb mbalariany. Jopuonjre mane oyudo hola e kind hik omenda 2019 gi 2020 ne en maromo 243. Kwanni nodok nyaka 229,727 e hik omenda 2021-2022, ka bende ne ochako idho nyaka 244,552 e higa 2022. Kata bed ni nyithi Kenya osomo gionge tije, mae omiyo piny owacho nochako chenro mamoko mag jiwo yuto rowere manoting'o kazi kwa vijana manondiko e kind rowere 200,000 gi 300,000. Chenro mar NYS kanyakla kod hola mar rowere mano Youth Enterprise Fund manochiwo hola maromo $5.6 billion. Wach mar onge tijeni bende lipodni oyango ni osenyuolo weche kaka tiyo gi yedhe mamero ji, ka atamalo mamalo mag chuo ywayo ndawa kod madho kong'o. Kwa magi duto, lipodni ogolo okenge mopogore ma piny owacho nyalo kete tim mar konyo ngima rowere, koting'o yaw thuolo ne joket mwandu ma yaw thuolo ne rowere, jiwo lony mag lwedo, jiwo talanta rowere, tudruok e kind piny owacho kod kembe ji giwegi ne thuolo mag tije, kanyakla kod okenge mag rito ngima rowere. Jatend piny William Ruto kwayo jotend pinje Afrika mondo okas chenro mar winjruok mar timo ohala e kindgi. Ruto wacho ni oinga mag otese mag wuoth e kind pinje Afrika kanyakla kod osuru mamoko hinyo weche mag ohala. Omedo ni ohala e kind pinje mantie riwruoge East African Community medore kaluwe kod ni ne giketho ohinga machalo koda magi. Owacho magi romo e piny Congo Brazzaville, kama ne romo kod jotend pinje mag Congo Brazzaville, DRC Congo, Burundi kod jakom riwruok pinje Afrika mano Musa e kind jotelo mamoko. Europe,
intra-European trade is at 70%, while intra-Africa trade is at 15%. Good people, it is the reason why we must accelerate the Africa Continental Free Trade Area. And unlock the potential that exists for African countries to trade amongst themselves. Jatend migao mar weche tudruok pacho ka Eliud Walo osingo timo duto mar neno ni alwora maluo Nyanza odonje sirkal ponono ni jatend piny owacho William Ruto obede telo e tielo machielo. Owalo kachiwo twak e gwenge mar Rieda oluwo ni giikore tiyo e twech achiel gi piny owacho kendo siro Ruto e neno ni odok e loch e tielo mar ariyo. Oluwo ni sirkal timo duto mar chopo singo ma bende ne gikete weche dongruoge ma bende gisechako timo e alwora ma Nyanza mano kotenore kod limbe Ruto mano chwalo e gwengego. Bende giwacho ni mago mapok orumo bende gibiro tieko. Gavana ma Uasin Gishu Jonathan B mane otene omedo ni jo Kenya kik buoge ponono ni Ruto gi Raila Odinga otiyo kanyakla. Wadwaro ni mondo los nderni, wadwaro ni mondo omiwa stima, omiwa pi, mago programs madhi mbele. Korka joma timo tich mar lupo, wan gi gima iluongo ni fish landing sites mago osechak keti ka usenge ni bedo gi fish landing site, Wichilum, Luanda Kotieno, Asembo Bay, mawadhi nyaka South Nyanza kocha. Tije king'iyo jok manie sirikal nyaka nyocha Ruto donje sirikal, sani wan gi joma nigi lemo madongo dongo e sirikal ji 126. To kwaneno kaka dalili chalo, wan joma Nyanza ka wan ni ok wawere gi Ruto. Ko idho malo to waidho kode, kodhi piny to wadhi kode, kodhi korachwich to wan kode kuno, kodhi koracham to wan kode kuno. Uyiego jomuyie dwa ti gi Ruto kar kae ni ane. Coming here is to bring the cohesion. We believe in unity. You remember the dialogue is going on, which is being led by Shimwa Ichungwa and Kalonzo Musyoka. And we feel it is good that we work together. Duond bura mar UDA dhi nyime kod yaro bade e kaunti ma Kisumu kakoro itimo ikruok mar yiero jotend duond burano mano dwe mar 12 higani. Moko kuom jokanyo mag ODM kawuono nodar e duond burano kendo donje UDA e nyasi mano bag e kar dak ma Kisumu East. Jokanyo mag UDA kotene kod George Ayugi malaro bedo jakom mar kaunti ma Kisumu owacho ni dwaro gi maduong' en neno ni gimedo kwan jokanyo mag UDA e kaunti no. Duond burano pod ni kod chenro mandiko ji kaka jokanyo mag UDA ka bende nyaka sani thoth ji osenyiedhore lela mar laro kombe mopogore e kaunti ma Kisumu. To Beatrice kako wuoyo no adakwayo jatelo mantie kae ili munipatie hiyo kiti ya UDA chairperson ya Kisumu County mpaka mujiandikishe kama wanachama ya UDA. Kwa vile wale ambao watapiga kura tarehe 9 mwezi wa 12 ni watu wanachama wa UDA. Wabiro ka ni an kako yuko abire oda adwa tiyo go tiyo chieng ok adwa tiyo tieno. Demokrasi no sadonje Kenya bejalue mono kele koro ok adwa podo nikech wave mokwongo mar uhuru ne wantie to no diwa mar Ruto wave ni 10 years ni wada donje fully mi vijano bed thuolo giyud gik magiyudo direct ticho tire. Kenya is a multi-party state. Ma multi-partyism jaluo mano kedo ne kakelo. To gima lich ahinya ni jaluo mosike one party state nyaka nwayud independence. Kabende wadhi nyime gi kinde machalo kod amendi en jatend migao mar jolweny Aden Duale osiemo jotelo malamu ewi wacho weche mabende okowinjore mano kalure kod monj mabende itimo e gwenge makono.
Maendi bende owacho ni kolose nyasi mar choko pesa ma bende konyo jodin Salam. Duale olero kanyero ni moko kuom migepe machiwo arita osegoyo okang' kendo gichiegni fwenyo jogo maloso kod jomaundu mag Al-Shabab e kinde ka kinde kaachiel kod jodak ma bende chiwo negi chiemo. Duale bende owacho ni tend Lamu kochakore kod gavana kod nyaka MCAs onego wuog oko kendo okwedo ganda magoyo lweny kadier gisiro kendo kod monj ma bende itimore e gwengego. Waungane. We want the leadership of Lamu, from the governor to the MCA, to unite and work with security agencies in the war against Al-Shabaab and terrorists. Na viongozi wachunge ulimi wao. We want the leadership of Lamu to be very careful what they say. If you're a leader and your utterances, your public statements will aid the terror groups, as a government, we will deal with that leader. Sirkal chano rango malongo e tielo machielo chike motenore gi weche usuru ma bende juogo omenda ma ioro ne oganda mantiere pacho ka kowuok e pinje ma oko. Ma en ote mochiw kotenore kod ang'or ma bende oganda modak e pinje ma oko osebedo ka chwalo ka giseyo omenda mijuogo gi kinde ka kinde ka gioro pesa pacho ka. Andrew Ondego nigi ler mathoth. Gikone to koro jalup jatend piny Rigathi Gachagua olero ni migawo mar weche omenda e tudruok gi duol ma ochung'ne solo osuru pacho ka KRA kaachiel gi migawo marango chenro mag oganda ma pacho ka ma odak e pinje ma oko osechako yango kenge mong'ith madhi neno ni chik mar juogo omenda ma ioro ne oganda pacho ka kawuok e pinje ma oko odo malong'o. Oganda ma pacho ka ma odak e pinje ma oko kaka Rome, Brussels, Colombia, Angola gi Afrika ma milambo gin moko kuom jogo mane owuok oko kendo nyiso ng'ur margi ewi kaka ijuogo gi omenda mathoth e kinde ma gioro omenda ne jogi e pacho ka. For us to get support from the diaspora in terms of remittances, we must sort out the issue of double taxation. So I want to assure you that the various laws are being looked into, and a comprehensive review is being undertaken by the National Treasury in conjunction with the Kenya Revenue Authority with a view of getting a win-win situation where you don't suffer double jeopardy, where you are taxed here in Germany, again when you send money to Kenya is taxed once more, because it doesn't make sense. Rigathi e kinde limbe mare piny mar Germany oyango ni sirikal oikore timo duto neno ni odewo ywak oganda go ka nonro ma okalo mane opedhi gi bengi mar Central Bank of Africa noyango ni omenda mane ojuo gi oganda go eko kochopo dwe mar 9 higa mar 2023 en dola milion 340,444.18 e higa mokalo. Omenda mane ochoki e solo makamae ka okalo ijuogo oganda ne en dola bilion 4.3. Kama ne obedo yor juogo kata yuto man malo e higa mokalo kipimo gi omenda ma piny owacho ne ochoko ka okalo e weche limbe man en dola bilion 1.85. Rigathi kata kamano tiyo gi thuolono mar medo jiwo oganda go eko mondo sir chenro mag sirikal ka okalo rwako dongruoge gi paro ma itayo gi sirikal. And I want to request you that you support us as a government. We work together, and I'm sure that if we have that partnership, we must stamp our authority in terms of our presence, having the best quality coffee in the world here present in Germany. Olero ni sirikal ma pacho ka gi mar piny Jerman ne obago twak mar yango thuolo mag tije maromo 200,000 ne jo Kenya e bero chopo kare wechego eko kata chenro mag yuto margi. Omedo lero ni hera mantiere kind Germany gi piny mar Kenya en mano mathoro mare en mar bero weche mag uchumi. And we want to develop that friendship to the next level. Economic friendship. Friendship based on mutual interest,
of the two people of the two great countries. So your presence here, again, is an indication of that friendship. Ponono ni piny owacho duoko chien omenda mijuogo miore pacho ka kowuok e pinje maoko, oganda modak oko biro yudo fuong'ruok maduong'. Andrew Ondego, Ramogi TV. Dakika 19 mabende osekalo kendi e tok sa adek mano mar otieno. Wadhi yweyo mokwongo kapok adhi tantiere koda moko kuom ote magi kaka nabii wuod onguta mar wang' neno. Iwacho ni ikwayo hawi maber ne nyari Lydia Awino Otieno mano e penjne mar KCPE Kambogo Primary School. Wasonga Stephen kantiere Osogo, iwacho ni ikwayo hawi maber ne jo Osogo Primary School kanyakla kod Ratanga Boys. Nyasaye mondo otel ne jopuonjre go duto. Milton kawuok Wele kwa yone Jinston hawi mabere piny mar KCSE entiere Rapora High School. Nabii wuod ongotero kamana hinya. Samuel Ochanda iwacho ni winge na duto aketo mana e Ramogi TV. Odhiambo jana mbaka piyo Jail waneni maber e gwenge mag Muhoroni ero kamana hinya kuom ote mari e kind ote go duto mabende medo donjora kinde kaka Christine kawuok Madhai ineno Ramogi News e yono ero makare kabisa. Joma ong'ol nigi tich matek e sirikand Ruto mano kanyero wanga kowuok Siaya County akana ng'o motimore kanyo ka Ebel kawuok Waringa hawi maber ne jo Waringa duto te mabende timo penj nero mar Ketsea. Bende kakinene toka kanyero en ni wendo wa mano mar mine wacho oseikore ka ubotudore kode kentiere e studio mano makisumu. Watuak mabende wabedo godo en mano e wi tudruok e kind jonyuol gi nyithindo ahinya e rusa ni mabende osechakore biro dhi nyime nyaka dwe mokwongo higa manyien mago madirom dweche 2. Tudruok biro bedo nade? Jogi ekie biro bedo katimango e kinde gi duto te. Watudre kod Doreen Olwoch mana bang' kinde machuok kiki dhi mabor. Jipange na View sasa iko hapa sasa. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia View sasa kwa shilingi 50 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 1,100 kila siku, 1,500 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi milioni 3 cash money. Kushiriki piga *487*3#. Chagua Jipange na View sasa. Kisha chagua video package, ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload au kusubscribe. Unaenda tu nywe. Jipange ushinde mamilioni na View sasa. Mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 2978. Wateja huprefer stock zangu. Juu ziko tayari kuvaliwa pap. Lakini vile hii ekonomi imetufinya. Ilinibidi kubadilisha sabuni nikatumia ingine rahisi. Bala, ilibidi nioshe kila kitu mara 2. Sikuwa na otherwise, nikarudia Ariel. Mi hupata clean and fresh results kwa mwosho mmoja tu. Ariel ndio siri yangu. Sasa story yangu iko popular sana. Ariel, usafi bora kwa mwosho mmoja tu. Wekelea na shabiki kaende. Kwa majina anaitwa Mary Mumanyi, mkaaji wa Pipeline. Mimi nafanya kazi ya Sacral Officer. Time nilipiwa simu, nilikuwa kazini, hivi singeweza kuruka poko penye watu walikuwa wengi. Mtu wa kwanza uliambia baada ya kuambia umeshinda pesa ni nani? Banangu. Wengine wanaficha wewe. Ilibidi nimtumie message. Hii pesa tunaipangia kufungua biashara. Uko na marafiki huko mtaani pengine waaminingi ukiicheza, unaweza ukawaambia aje. Kama mimi nimeshinda pia wao watashinda. Wekelea na 50 bob pekee for a chance ya kuomoka na 500k. Lazima kaende, yende kila wiki. Play responsibly. Betting can be addictive. Not recommended for the persons under the age of 18. Authorized by BCLB number 587.
View Travel presents Hidden Gems and Well-Hidden Treasures. 3 days, Mombasa, Diani or Malindi from 13,999. 3 days, Masai Mara or Amboseli from 14,500. 3 days, Savo or Samburu from 23,000. 2 days, Mount Kenya, Naivasha or Nakuru from 3,900. 5 days, Dubai or Zanzibar from 640 USD. 5 days from 1,050 USD. 5 days, Egypt, Thailand or Turkey from 1,150 USD. 5 days, Malaysia or Singapore from 1,100 USD. 5 days, Santorini or Maldives from 1,680 USD. Contact us on 0703-254-254 or book online at www.viewtravel.com. Ochopo kinde go mabende wabedo ga godo ngeso kangeso chenro ni mar Oimore kuma bende wantiere koda twak marwa mar mine wacho kaka ing'eyo ni gisani skunde oselor en yweyo noero mabende biro kawo maromo jumbe 10 duto te chakre sani nyaka kanyero dwe mokwongo mano e higa manyien. E kinde gi duto te jolonyo wacho ni mae e kinde mabende nyithindo kethre, mae kinde mabende idwaro ni jonyuol okaw thuolo makare mar bedo chiegni kod mano kanyero nyithigi. Mano e twako ma bende wabedo gode mine wacho odhiambo masani kuma bende wang'iyo tudruok jonyuol gi nyithindo. En tudruok mane mowinjo bed ni iketo e kinde ni. E studio wa Kisumu antiere kod Doreen Olwoch ma bende watwak godo. Oimore Doreen dhi nade? Adi maber ahinya Joel, erokamano kuom ya thuolo ni. Erokamano ahinya. Inyalo mana medo ulori matut gimitimo to gi kumiaye. An iluonga ni Doreen Olwoch, atiyo gi migao moken mar sirikal miluongo ni Investing in Children and Their Society. Investing in Children and Their Society, watiyo kumoro achiel, wasiro ratiro mar nyithindo, kendo wajiwo kendo watudre gi jonyuol kod nyithindo kod migepni mamoko mondo wang'e ni wasiro ratiro mar nyithindo mondo nyithindo rite yo makare kendo donge yo mowinjore. Watiyo i Kisumu kae, wantie Nairobi, wantie Mombasa, ofisewa moko be nitie oko kaka Tanzania kod Cote d'Ivoire. Koro wan e riwruok kendo wan migao mochandre mang'iyo ni ratiro mar nyithindo ing'iyo maber. Erokamano ahinya Doreen. Sama bende wang'iyo iko nyithindo, ing'eni jonyuol bende nitiere kae. To thothne iwacho ni jonyuol mowinjo bed ni kaw ting' maduong'. Waneno ote ma bende jopuonj ondiko ne jonyuol ni wasebedo kodgi, wasetayogi makare. Kuyie duogna gi uru kaka wamiyougo. Mano ing'eni ote mar japuonj. Ang'o miyo sani weche lokore? Yes, Jael, mano en adiera makende. To onego beni ka wan janyuol. Sani makoro wadwa ng'iye pogruok mar janyuol kod janyuol. To onego beni wagoyo erokamano ni wan gi thuolo mar bedo gi nyithindwa kuom dweche 2 gi bathe. Jopuonje bo wacho ni jonyuol bede uru gi thuolo. Koro ka in janyuol, sani onego beni en sama igo ne Nyasaye erokamano ni iyudo thuolo mar bedo gi nyathi. Kendo wawacho ni mae sama onego bed ni tudruok nitie e kind nyathi gi janyuol. Janyuol onego bed ni mako osiep gi nyathi. To emomiyo jopuonje bende temo paronwa ni watudre kendo wariwre gi nyithindo mondo nyithindo odogi e skul ka gin e yo makare. Nikech ndalo makoro lor ni nyithindo koko ng'igi maber to nyithindo nyalo ratiro gi ji nyalo rocho. Emomiyo ineno ka jopuonje bende gin concern kendo giwacho ni jonyuol wakwau mondo urit nyithindo. Ma en thuolo mwadwaro ni jonyuol olos osiep maber gi nyithindo, obed piny gi nyithindo,
gikony nyithindo loso kaka ginyalo loso chenro gi ma pile pile kuom dweche ariyo ok en dweche matin ma kokibet gi nyathi piny miloso gi nyathi chenro kochiewo to timo ang'owa bang'e to timo ang'o nyaka ang' piny nyis godhiambo nyathi nyalo yudo thuolo madonje e yore manjore mamiyo ngimane ok bi bedo maber. Koro emomiyo wawacho ni wadwa ni wajiw jonyuol mondo sani giloso osiep gi nyithindo, gitudre gi nyithindo mondo ging'e kaka ginyalo chanore gi nyithindo maber, mondo nyathi ong'e ni seche mochiew en ang'o motimo, to ma timore mana ka janyuol oloso osiep gi nyathi maber mondo ne kaka onyalo konyo nyathine mondo nyathi bende one kaka odhi bedo maber e ndalo mar usani. Gi dho ma kizungu wawacho ga ni janyuol ote mondo chiw gima waluongo ni responsive caregiving ama responsive parenting, kelo nyathi machiegni, bedo kode mondo ing'e kaka gimoro time tinyalo fwenyo mikonye mine kaka ibiro kode machiegni minyise yo makare monego bedni obedo yo maber. Wawuondre kata ni nyathi sani kaka sani holiday nyithindo ero simu, nyithindo TV nitie. Koro onego bedni wabedo mapiny gi nyithindo to wanyise ni kichiew kata ka wan gi tablet gi simu, nikech wan jonyuol sani wahero nyiewo ne nyithindo tablet, wanyiewo ne nyithindo zawadi, to sana sana zawadi ma sani nyithindo hero en kaka smartphone gi tablet. To wan wanyiso janyuol ni zawadi maduong', mich maduong' minyalo miyo nyathi en in bedo gi nyathini machiegni. Kin present e ngima mar nyathi, kin machiegni intie, ikonye, itaye. Wang'e ni janyuol be nyaka many, lakini nitie kaka janyuol bende kanyalo bedo gi bura matin gi nyithindo to gineno kaka e thuolo ni ere ka gima nyathi dhi timo madhi konyo nyathi. Sadi ma nyathi dhi some kaluwore gi homework manomiye, tugo bende ni muhimu, nyathi be nyaka mi thuolo mondo tugi. Koro kena ena somo. Sadi modhi tugo, ke seche motugo no bende mano konye odongre socially. Koro bedo nyathi ma bedo ng'at ma nyalo wuoyo kendo nyathi ma jiwore. Somo bende okete seche moko yudo thuolo mar somo, mano bende konye kendo mano bende jiwe. Mondo kik wang' wiye wil. Wadwaro ni janyuol otudre gi nyithindo, gilos chenro maber. Kiseloso chenro gi nyathi kaka gimochiew, kaka odwa timo nyaka bang'e odhi nindo, nyathi bo bedo ni ok obi yudo thuolo mar timo gik moko onego bed otimo. Koro emomiyo janyuol nyaka bed e ngima nyathi. Dorin e wi mano ngima nyathi e kaka inyalo konyo nyathi. Ing'e ne wi mano bende pod iseyo jonyuol mana kaka wacho kanyero ni sama nyathi nitiere skul to iwacho ni timbene beyo kendo en nyathi moriere. To thoth nyithindo sani wachore ni gikethore e kinde ma gintiere dala sama gintiere gi jonyuolgi. En ni jonyuol oweyo tayo nyithindo, jonyuol odich ahinya ko ging'i nyithindo kosango matimre. Jail man adiera makende, nyithindo ndalo ma gin e skul, jopuonjo ketogi machiegni kendo gitimo tich mang'eny. Kaka homework be ka giduogo to gin go mang'eny. To sama giduogo makoro wan kodgi e ot, en adiera ni ng'eny jonyuol ma pod kia ber keto nyithindo machiegni, oweya weya nyithindo, ok ng'e nyithindo, ok gimako osiep gi nyathi. Kech nyisowa ni nyathi nyaka imak kode osiep mondo ikonye mondo ikele machiegni. Koro ing'e ni nyathi ka wadhi waweyo, kaka niwuok gokinyi idhi e yor manyo, nikech manyo be nyaka wamany. Nyathi kako ochiew, ok inene seche mochiew, gimodwa timo seche mochiew, ting'e ni sate gimoro lawo like seche 8-10 nyathi ni yani akende godiochieng'. Koro nyathi nyaka wabed e ngima nyathi. Ka wang'iyo chikewa mag Kenya wacho ni janyuol nigi teko mar ng'iyo nyathi, mar miyo nyathi direction, nyaka guide nyathi. Koro onego bed ni wabed e ngima nyathi mondo wakony nyithindo kaka onego bed ni seche ma en e rusa ni, ang'o modwa timo e rusa. To bedo ni janyuol osebedo ni en janyuol modich, mane adiera ng'enywa wadich. Nyathi koro odongo adonga. To wacho ni nyathi ka ber to ber ka dongo ka yien. Kidwa ni yiendi odongo maber mondo mi fruits maber, nyaka ibede ing'i kaka iolo pi, ing'iyo kaka yiendi dongo maber. To yiendi ok bi dongo maber kok ing'iyo maber miolo ne manyiwa, miolo ne pi ma kapo ni tie wid matie bathe igolo.
mane kaka nyathi nyaka ibed kode machiegni mondo kineno ka kido moro dwa wuok tineno kaka kidono inyalo taye e yo maber. To bedo ni koro wadich ok wata nyithinde yore maber. Emomiyo ineno ka jopuonje wacho ni nyithindo sani donga gibedo gi tabia moko manjore. Koro wan pod watema jiwo janyuol ni kata kidich manade, ng'i kaka inyalo bedo gi thuolo matin kata ken godhiambo ikony nyathi wa nyaka wa guide nyathi mane gimi nyisowa kata muma be nyisowa ni nyaka wa guide nyathi nyaka mi direction. Koro ibedo kode bura tinyise ni mama baba kama gi nyinge miero kinyi wapangre kodi ni idwa odiochiengi dhi bedo nang'owa. To nyathi koneno kiyiere kendo ikonye pango odiochieng' mana kaka e skul bende gin gi timetable. Koro ot be ber man gi chik, ten chik molos kumoro achiel gi nyithindo eka nyithindo gi boluwo. Koro ng'eni kata mama kata baba onge, tang'eni ka chiew tatimo ma aloso rumna, amadho chai, akonyo tich kata mar ot, to kata timo homework, atugo matin. Koro ng'eni kata janyuol ka ng'iduogo tipenje ni nyoro ne wawinjore ni kama kaka odiochiengi dhi bedo, be nobedo kamano. To kok nobedo kamano, ang'o miyo ok nobedo kamano, ang'o mani timo sechego. Inyalo fwenyo ni seche moko ok notimo kaka nuwinjore nikech osebedo kata gosiepe moko owinjore. Emomiyo nyisowa ni janyuol bende ber mondo wang'e osiepe nyithindwa e sama rusani. To wakelogi machiegni mondo wane kaka wakonyogi. Kech kok wakelogi machiegni osiepegi ging'eyo gik ma gitimo, nyithindo bodongo adonga, TV ema koro miyo kaka gidongo, simbe ng'iyo kaka gidongo, gidonje TikTok, gitimo gigegi. Koro janyuol nyathi donga ni kaka odongo. Mana kaka ibyo kaka nanyisi ni puothi kokirito midoyo maber, ok ibiyudo cham maber. To mane gima timore ne ng'eny nyithindo. Mano ni kare Doreen. Odonga donga. Mano ni kare, to eseche ma iwache makare kabisa ni nyathi nyakilu kata chike ma imiye bende nyakilu mine ni ochopo kare. E wach machielo mano mar tije ma bende imiyo nyithindo, nitiere tije ma wang' wach ni ma kawaida ma nyathi nyalo time ot. To nitiere moko ma bende iseyo, kata nitiere jonyuol moko ma bende gionge nyalo, gintiere koda tije ma gitimo oko, nyithindo bende gioro mondo odhi otim tije kaka uso e kind mamoko. Ere kaka ipogo ni ma tich moromore gi nyathi to mendi bende koro ikalo tong'? Lero kamano kuom penjo no. Sama nyithindo nie rusani, sani be sama wamiyo nyithindo tije mamiyo gibedo jok ma responsible. To gima wan kaka janyuol nyaka wang'e ni wan gi pogruok mar tich mowinjore gi ngima mar nyathi kendo gi dongruok mar nyathi, to nitie tich moko winjore. Kaka wan Kisumo sani kiwuotho gotieno sani e street, iyudo ka nitie nyithindo matindo tindo ka uso sabun, wuotho goduma. Mano tich moko winjore mondo nyathi omi. Nikech mano tich ma owacho ni oketo ngima nyathi, oketo ngima nyathi atari. Gimoro nyalo time, sechege ma koro nyalo yudo ka nyathi nyalo bedo kidnap, ng'ato nyalo kawo nyathi to ng'ato defile nyathi, winjo nyathi no bedo defiled, kata gimoro amora nyalo hinyo nyathi. Lakini kochopo ne tije mane ot ma nyathi nyalo konyo tich ma bende medo konye ngimane to miyo bedo ng'ama kare kaka omedo dongo, mago to tije makare. Koro janyuol nyaka ng'e tije ka en tich mamiyo nyathi ok dhi skul, mano ok tich makare. Ka en tich mamiyo nyathi obet ma koro en koro otwere ot okinyi nyaka godhiambo, men koro tiyo atiya ka punda, mano ok tich makare, nikech mano tich mahinyo dongruok mar nyathi. Nyathi onego bed ni wamiye tich moromore gi ngimane kendo moromore gi ike, to kodongo to bende ohero tijno. Ing'eni ng'enywa wamiyo nyathi tich to wanyise ni aduog ayude kokitimo tijno. Nitie kaka kimiyo nyathi tich e yo mowinjore to bende tijno more timo. Kech kwang'iyo kata gi CBC mwatimo sani, omiyo nyithindo thuolo mar hero tich mitimo nyaka e ot. To koro ka nyithindo mor ka gidhi tede ot, to ka gidhi tede skul, in e ot ka kinyiso nyathini ni pate kama umeungiza chakula,
Koro ineno ka nyathi bedo gi luoro. Koro kwa golo luoro kuom nyithindo, to wamiyo gi tije mowinjore gi hikgi kendo mowinjore gi dongruok gi mane ot. To mano ni kare. Lakini golo nyathi ni dhi uso kaka sani ng'eny nyithindo iyudo ka nyithindo gin giuso oduma, giuso sabun. Janyuol paro ni kotimo mano to koro ni ji neno ne nyathi huruma to ji nyiewo sabun, ji nyiewo oduma nikech piny tek. To sani watemo wuoyo gi ji ni nyathi kiyudo ka uso sabun, nyise no odhi onyis min ngima mondo obi ous sabun nikech ngima mar nyathini nyalo hinyore seche migole oko nene modhi omanyi. Wuogi manyi iwe nyathi oti tich moromore gi ike e ot. Erokamano ahinya. Doreen, mana mapiyo piyo ka watieko nikech koro inyisa ni wadong' mana gi dakika matin to chenro rumo. Nitiere penjo ma ng'ato oro kendie, gima iwacho ni kelo nyathi machiegni kendo loso gi nyathi nikech yudore ni jonyuol oluoro nyithindo. Ahinya nitiere topics moko ma ogidwa mondo owach kode nyathi. Ere kaka ikelo nyathi machiegni mondo ilos kode? Mana e dakika achiel ka watieko. Erokamano Jaila, kelo nyathi machiegni, wadwa ni wajiw jonyuol ni nyathi ochak wuotho go katin. Luoro nyathi biro ka janyuol nosewe wuotho gi nyathine, koro nyathi odwa ni ochak tudre go kata kosechopo higni kata 15. Eka odwa ni ochak. Koro ber kichako wuotho gi nyathi chon mondo ibed osiep nyathi mondo ing'i gi nyathi. To kineno ni nitie gimomiyo iluoro nyathi to nitie wach miparo ni nyathi onego bed ni ng'eyo kata kaka onego bed ni twak gi nyathi e yo makare. Tineno kiluor. Wan migape nitie kata Department of Children nitie. Inyalo chopo ne ng'ato mineno ni nyalo wuoyo gi nyathi kata nyalo neno kaka nyalo riwore gi nyathi. To maduong' watemo nyiso jonyuol ni chak wuotho gi nyathi chon mondo nyathi ing'igo mondo kik ibed maluor wuoyo gi nyathi. Lakini kiwinjo kiluor, bed gi thuolo mondo ing'i kaka inyalo konyi, ing'i ni migawo mane mantie matiyo gi nyithindo, masiro ratiro mar nyithindo ma in go machiegni, manyalo jiwi kendo nyalo konyi kendo nyalo wuoyo gi nyathi e yo midwaro no wuo kode no mondo konyi nyathi. Nikech bedo janyuol ok en tich mayot. Ji nyaka konyre. Erokamano ahinya Doreen Oluoch ma bende osebedo katayo akendi e twak maro ma kawuono mano kanyero tudruok jonyuol gi nyithindo ka ting' pod en mana mari kaka janyuol mondo ikaw ting'no ero kik ibed janyuol tibed janyuola. Mana kitayo nyathino ero e kindigi eki duto te mondo ngimane kik dhi ni kendo koro kethre. Wadhi mana yweyo machuok, waduogo kod weche mamoko ma Oimore. The party's on. Watu wachukulie art as something yenye iko na value. Sherehe o'clock nye kwa Ramogi wangu chopo samakoro. Chapa muziki wote tucheze. Adoje oteka ingene kathoth ni Ramogi wangu omora hinya kod chenro. Adek Malieta matatu Karema vipi? Shirona do, Shirona ni sponsor. I'm a piano. We go shoot. Sold out, sold out, sold out. Lungani linda mnyakati? Lungani kolokolo instrumental. Tum Dagmor, Ngesu Kangesu, Sangwenu Tieno. I feel like they want the best for me. Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadio ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Anaere inya prita. Tokendo kimora more wi mora. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagia in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odake kindwa. Bedo ni ng'ato ni kod tuo mar kansa ok onyiso ni ong'adne buch tho. Lim od thieth mantie machiegni kodi mondo pimi kata timni screening. Oteni okelni kod Royal Media Services. We care.
Setting up a fundraiser is now just a click away. Visit www.saidika.co.ke and start your fundraising journey today. Medical emergencies, funerals, weddings, supporting your church, school, or corporate needs, Saidika makes fundraising much easier. Once you visit www.saidika.co.ke, select Start a Fundraiser and watch your cause come to life. Share your fundraiser with friends and the global community for seamless support. Donate and receive funds easily through mobile money, debit, or credit cards. Dial *802# or visit www.saidika.co.ke and be the change today. Saidika, connecting hearts, changing lives. Together, we make a difference. Machiegni kendo kagisani paro mar deso kembe mano mag sukari pacho kae pod medo nyuolo paro mopogore kama kuom josiasa e kaunti ma Migori oramo ni pacho ganda duto moting'o jopur nyaka pod sum. Jojuma lelono mathoth kowuok e kaunti no ma Migori. E kinde limbe mare kaunti ma Migori tarik 8 dwe mar 10 mar higani, jatend piny Kenya William Ruto ne olieko paro piny owacho nitiere godo mar deso kembego mag sukari ma oting'o mano masoni. En wach bende osekelo paro mopogore opogore ka kuom jopur niang' kaachiel kod josiasa e kaunti ma Migori. The president came, but I want to tell you, and these people will tell you, these farmers were not invited. There were some people who were put there and were called farmers. Mokom josiasa e kaunti ma Migori ka otelnegi kod jobon ma wendo Walter Owino ma oriko ni wikino ma choko omenda ne kanisa mar SDA mar Mombasa kaachiel kod Manyata e sub county no ma wendo ne oramne nyaka koro piny owacho keto ganda e ler ka kembegi pok odesi. We want to sit down with these people to discuss before they start. I think when Sony was started, our people never had a good opportunity to even present their case. So as a result of that, even issues to do with employment, I think our people are the least employed at Sony. We want it to be done transparently, openly. Giwachne nyaka sani piny owacho pok okonogi ng'ama korido desde kambino mar Sony. Kuna mikataba mingine hivi karibuni, kuna ingine mnajua hii ingine iliwekwa hapa. Hatujawahi jua hata ilikuwa inamaanisha nini. Watu waliingizwa ndani wakafanya lakini nyinyi mnajua. Hakuna mtu anajua ni nini iliandikwa hapo ndani. Lakini hii ya Sony tutaiangalia na macho mbili sababu hii ni mali yetu sisi wote. Josiasa gibendo ramo nika kambi masukari masoni poko desi pacho ganda duto nyaka korosum. Kwa hivyo mambo ya Sony tunataka kila stakeholders, farmers, employees, traders waitwe. Ile guest house ni kidogo, wakutane uwanja wazi na wajue Sony inapelekwa wapi. Kutuma we governor ukue tough negotiator, una negotiate sawa sawa watu wa Migori tupate faida sawa sawa kutoka kwa hiyo. Na nimekubaliana na wale mmesema kwamba sio ya kugeuza ati tunapea mtu alafu baada ya siku 2 anapiga kona anatufanyia ile kitu. So tutafanya mkataba ambao ni wawazi unaonekana. E kinde limbe mare kaunti ma Migori jatend piny Kenya ne olando ni piny owacho korucho oko gop mokambino masoni osebedo godo kabende ne osingo ne jopurgo mag niang' ma bende kambino masoni koro podi gopgi idhi chul kapok higa ne rumo. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jatend migawo mar teko kod modhi Davis Chirchir dhoge wi wach mar ni kambi achiel kende ema nomiyo rak mar kelo sigo 34 mano mar modhi e ohala mar modhi e kind piny owacho kod piny Saudi Arabia kanyakla kod mano mar UAE ma bende okawo omenda matara. E mbele komiti mar od bura e gwenge ma Mombasa, Chirchir olero wi kaka kambi mar Gulf Energy ema nomi kanyero rak mar kelo osige 34 kuom mageko maromo 42 mowinjo okel e pacho kae. Kata kamano odok ne migawo mare kowacho ni chenro no mar yiero kambi notim kaka dwarore e yor chiwo tenda ne piny owacho bendo kedo kambi no ema nobedo jaloch. The tender to supply fuel on behalf of all the other companies. In this arrangement, therefore, where we are having Gulf having supplied 34 cargoes out of the 42,
does it mean there is a matrix that is being used similar to the one of OTS to warrant Gulf to supply 34 cargoes, then Oryx and Galana to supply 4? Because what I want to be convinced is that the price at which this cargo is coming, whether by Oryx, by Galana or Gulf, is the same. But I think the macro dynamics were quite larger to go into that space. Because if we negotiated, for example, to come through NOC, like Uganda, products going to Uganda will all go through one company. It will not go through the 3 companies. So, and this is an extract from the framework agreement. Attention. Atamalo 95 mag joma yudo koda tuo mar kansa e stage mokwongo koda atamalo 85 mar jogo miyudo gi tuo mar kansa e stage mar 2 ithiedho chutho. Kata kamano, joma yudo gi tuo kansa e stage mar 4 atamalo mar thiedhe chuth en mana 50. Mae momiyo kwayo oganda duto mondo lim ute thieth ne pim mar tuo kansa kendo ochak thieth chon. E kaunti ma Kisumu, riwruoge makelo kanyakla jogo makedo gi tuo kansa noromo e nyasi mar hingo kansa mar thuno kaka achiel kuom yore mag puonjo oganda mathoth e wi tuono. Jokanyo mag Anchor of Hope okwayo oganda duto mondo olim ute thieth ne pim kendo ochak thieth chon kapono yudgi koda tuono. Na chako thieth rasha kae motimna operation mogolna otumna bero mogol tunda oko motimna thieth mag kemo matieko te madhi wengo na kur matieko te koro amor kayudo kaka antiere gisani onyisani tuono dok piny agoni dakteche wa erokamano maduong' ahinya to gi nyiwa mapod tindo danga kwa kik ubed maluor wuogur mondo udhi screening mondo rang kaka ngima uchalo kik iluor. Wawuotho ir jotuo, wawuoyo gi jotuo, ng'eyo ni to en ang'o challenges mage ma jotuo mantiere mayudo kansa ginigo. Ka en mar yath to waneni to wanyalo konyo jatuo ni nade. Ka en mar NHIF waneni wanyalo konyo jatuo ni nade. Ka en mar nong'ise no tim gima kama to kare ok ong'eyo no onego tim nade. To wamiye yo monego bed ni oluwo no tim kama. Watiyo gi nyamrerwa, to nyamrerwa gi onego bed ni wuothe ot ka ot mabedo ni gichiegni gi jowa, ginyalo wuoyogo, iwinjo nang'o, ka in gi rach moro amora tinyalo konyi gi kanyo. Mar ariyo, wayudo ni watimo gimiluongo ni screening e osiptende wa sani, makidhi kiwacho ni in gi gima iluongo ni kata ka en swell, ka en gimokuot, to itimo ni screening kendo ithiedhi kaluwore gi kaka ibiro. Omiyo ji te nyaka wabed ni wan gadier ni kansa nitie kendo nego bed ni wadhi mondo wabed screen. Screening ok nyis ni in gi kansa, en idwa ni ng'e ni achal nade. Chenro mag gero udi manengo gi ogonyore michwalo koda piny owacho dhi nyime kendo machiegni jokenya biro chako dak e utego. Jatend migawo mar lope kod dongruok bombe Alice Wahome olero ni gedo mag udi 38 dhi nyime e sechegi ka e bwo dweche 6 mabiro gedo mar udi mamoko 62 biro bedo kosechakore. Koloso Ruiru e seche manonono tije gedo mag udi go maromo 1,050, Wahome owacho ni kochakore chak higa manyien jokenya mathoth biro yudo kosechako dak e utego. Omedo siro wach mar thuolo mag tije machendo mag udi manengo gi yot kelo ne rowere mapachoka. I mean, the previous regime had taken off and started, but I think there were many challenges. Of course, those land issues and basically, taking off in this kind of regard is not that easy. But we are now looking at maybe up to 38,000 units that have started. So we expect that within the next 6 months, we'll be looking at possibly about 100,000 units taking off. We expect to finish this project, a total number of housing units, 1,050 by 2025.
If King's developers give us the houses area, the better. But these people are also doing for us the houses in Thika. At least they have taken some projects in Thika. Gisani wantiere pautuke kuma ti mar Gor Mahia no dhiamodhi ma onge gol gi ti mar Bidco e tugo mar lig mar FKF. Timbe ariyo go duto no wito thuolo mag loyo. E tugo machielo Posta Rangers oloyo Bandari 2-0 eka Police FC no dhiamodhi mar gol 1 gi Talanta FC. Tusker to noloyo Sofapaka gol 1-0. Are not a rollover by any means. They've only lost one game this season, and that continues. They've had a reasonably tight defence, and yeah, look, we also played them in pre-season, and that was sort of a tie as well. Each team sort of won one half, so we knew it was going to be really tight today. Full credit to them. You know, they covered in well. We deserved to win, but we didn't score goals, so we didn't win. We've shared a point each, but it was an even match, a balanced match. But kulikuwa na incidents zenye referee to jima penalty. Team mar Chelsea kawuono no logo nde 2-0 gi Brentford e lig ma EPL. Nus mokwongo matugo no noruma